Lombro. Nyakwaramogi wadhi nyime ka wawuok Kisumu. Jotij piny owacho ma osedhi e rutaya kaachiel kod anyuola mag jogo mane owito ngimagi kapok oyudo omenda mag aeri mawuok e kaunti ma Tana River kwayo duol ma ochung' ne omendago mondo omigi ratichgi. Ka giloso e boma ma Madogo, jotijego ywak ni tok kane giseketo nonro maggi kaachiel kod mag anyuolagi higni 2 mokalo, pok giyudo chudo moro amora. Moko kuom jogo mogolo ywak gin jopuonj kaachiel kod apisas manotiyo ne migepe mopogore opogore mag counties kaachiel kod piny owacho mamalo. Share investments za marehemu bwanangu alikuwa ni chief, maana alipofariki alipata tu zile shares zake, lakini kwa upande wa kuna nyumba ambayo ni ya cooperative ambapo pia ina mazao yake na ina dividends. Sasa claims kama hizo ndio tumeclaim, maana hajapata, tulipata tu zile shares zake. Kwa hivyo pia nika claim upande wangu, maana nilipo retire mimi nilikuwa mwalimu, tulikuwa na cooperative yetu inaitwa Tana Teachers Cooperative. Pia nilipo retire hatukulipwa. Sasa ukienda hapo ofisi unaambiwa tu bado bado. Serikali inasema pesa ziko, lakini hatulipwi, tunangojea tu. Sasa wakati nilipata habari kutoka kwa mwenzangu kuhusu hizi forms za unclaimed financial assets, ndio nikajaza form ili ni claim ile haki yangu ambayo nilijaza. Hata wengi wamekufa tukingojea hizi pesa. Imagine ule mtoto ambaye nimemfundisha skuli yuko hapa, hata tuna claim pamoja. Tuko watu 113 tuliotuma maombi, na baadhi ya hawa wamekufa wengine tayari. Sasa itabidi familia zao waanze hizo process upya ambayo already saa hizi tumechelewa, ilichelewa, na wale wakianza tena upya.